Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang', ageno ni ungima kendo Ruoth Nyasaye oritou kendo omiyo ngima makare. Amedo mana landonu ni chenrono ero mar go mbaka kod Jaber Nyarunagi osechakore ayanga kendo nitiere wang' mbui mara kacha mar YouTube mong'ere gi nying mar go mbaka gi Jaber Nyarunagi. Kade bed ni diher goyo kodwa mbaka kendo diher mar mondo mi piny ngima owinj sigandi kumano chakre, inyalo yuda e namba mar 0743901945. Waseyudo thuolono ero mar go mbaka kod thuondi luo mopogore opogore. Achiel kuomgi en Parody Cartels, ma bende ong'ere kaka gi nying mar MC Omari Nash. Ageno ni ubro lima e wang' mbui mara kachacha mar YouTube kendo ubro medo miya views, subscribe kendo ubro medo share tija. Kaweu gi mago, Jaber Nyarunagi olamonu ngima mathoth, ubong'o nyaka laga omed rito na uwe kinde mabiro. Ero uru kamano.